Kapod wan mane weche mag thieth en ni Nases ma Elgeyo Marakwet ochako ayanga ng'anyo margi kagiseyo ten kaunti no kuom dagi keto e tim winjruok margi kamoting'o ndiko moko kuomgi e tich e yo mongirore, medo gi ngas mar tich kaachiel kod keto e tim winjruok margi mar hik omenda 2025-2026 kotelnegi kod jagoro margi Benson Biwott. Nases goeko nowacho ni ok gibiro dok e tich nyaka chop winj ywakgi duto te kendo mondo osingne Nases 400 duto ma kaunti no ni nitiere ng'anyo nyaka dwaro margi chop kare. Giwacho ni kata obedo ni kaunti no mar Elgeyo Marakwet ni kod kwan matin ma Nases nyaka ywakgi bende winji. 2025. Reason being, our employer, the County Public Service Board of Elgeyo Marakwet, refused to follow our nursing guidelines, which provides us with a director of nursing services. Up to today, they have not honored, they have not created the office, they have not advertised for the position, and we are now demanding that we shall be on strike until all our demands are met